ke yor tudruok mana kinyalo dhi mbele David. Koro erokamano Joyce. Gima natemo wacho maber ni bombewa gimomiyo gibedo gi chandruok mang'eny miboyudo nati ni igolo ji kuonde ma gisedake, igolo ji bath ndara. En ni wan jok modak e boma iboyudo ni ntiere mibadhi moko ma timore kuonde ma sirikal yudo ka ng'ato okawo lowo moko onego bed ni mare kasto bang'e ibro gole. Koro gini ok wanyal keto lawama kuom ng'ato achiel specifically. Gin chain of events mibodo kotimore ka. Koro ok inyal wacha ka nati ni kae mane gino timore momiyo wagol gini. Koro gin gik monego bed ni ng'iyo malong'o ni gino nochakore kanye. Achiel kuom gik minyalo yudo kata mano timre Kisumu kae, achiel kuom gien Oile Park. Oile Park kane nochakore kaka park ndalo mane pod wantiere gi county council. Tibro yudo ni jotend county council nodhi obedo gi mibadhi iye kae ma giketo ji koro ochako use i park. Bang' ka giseuse i park ka gidhi giloko koro ging'eyo ni ji ong'e ni kanyo chiro. Bang'e no ka koro telo manyien donjo to wacho ni kachacha ne en park to koro ang'o miyo ji use. Bang'e no ema koro biboyudo ka sami golo ji kanyo to ji chako go koko nati ni gima timore kae ok en gima ber. To en mana nikech ng'ato nokoluwo chik makare. Mar ariyo, abodoko penjo machielo ma openji nati ni cabinet be city manager nigi cabinet to iyiero gi nade. City manager onge cabinet. City manager nigi technocrats. En gi jolony ma miye paro. Achiel kuom gi gin jopang boma, planners, urban planners. Magi jok ma ntiere offices ma miye boma, ma miye paro. En gi engineers ma be miye paro. Kendo en gi architects, en gi environmentalists, en gi accountants, nikech kae be nyaka pesa be nitiyo godo. Koro jogie gin jok ma ondiki gi board. Ondiki gi board through County Public Service Board. Koro County Public Service Board lando thuolo mag jogie. Gilando thuolo mar city plan. Gilando